koro bagni to kweth achiel lando ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka chieng' giyud barupe mag ndiko gi tich e yo mongirore ka kweth machielo mane otele koda riwruok jopuonj mar Kuppet to nolando ni ng'anyo norumo to keto kokgi e winjruok kod TSC mano mar dok e tich. Joyce Oduor gi ler mathoth. Ng'anyo mar jopuonj JSS osebedo ka dhi nyime kuom thuolo malach e pachoka ka jopuonj go dwaro mondo TSC ochul gi gopegi kendo ndikgi e yo maongirore. Odiochieng' ma kawuono kweth mar jopuonj JSS kotelnegi kod jagoro maduong' mar Kuppet Akelo Misori noyango ni ng'anyo mar jopuonj JSS orumo tok jopuonj go donjo e winjruok mar dok e tich kod duol mar TSC. Pursuant to resolution by the Kuppet National Governing Council, the National Executive Board has facilitated a return to work formula for the junior secondary school teachers who have boycotted classes for the last 2 weeks to demand their employment on permanent and pensionable terms. I want to urge everybody that we go back to class as we give room for further mediation, and the national team, we are up to it. We will follow it closely to ensure that at the end of the day, justice is served. Akelo Misori owacho ni riwruok mar Kuppet nokawo ting' mar twak kod TSC kod kamiti mochung' ne somo e bura mamalo mar neno ni somo dok kare skunde mag junior sekondar kendo dwaro mar jopuonj okete ong'ala ma mbele. Omedo ni omenda bilion 8.3 ibiro ti godo e ndiko jopuonj 26,000 e yo maongirore. Nitiere gima union bende opuoyogo sirikal kuom golo omenda maromo bilion 8.3 mondo jopuonj 26,000 manondiki kaka jo JSS koro mondo ndike e permanent. To kendo junuon chako wacho ni bilion 4.68 mochako kiti mondo ndikgo jopuonj moko e orak 20,000. Pesa no ndika jopuonj e yor permanent. Bende omedo ni barupe duto mane TSC ochiwo ne jopuonj JSS mar chungo gi e tich ibiro ruch oko kendo TSC ok onego bwog jopuonj go e yo mora mora. Bura mano maromo tarik 29 no wachonwa nono wati kod ofiswani mondo wanyis Teacher Service Commission mondo barupe manage ndiko magi gibuogogo jok mondiki tich mondo gidwok barupego. Kata kamano, seche machuok tok oteno, kweth machielo mar jopuonj JSS okichore gi chien kod winjruok mar dok e tich ka gilieko ni ok ne onywak gi winjruok makamano ka giramo ni ng'anyo margi pod biro dhi mbele nyaka chieng' TSC chiwnegi oboke mar ndiko gi e tich e yo maongirore. The strike is still on. I repeat, the strike is still on, and it will continue until a formal agreement has been signed regarding all the 46,000 intern teachers. There is retooling scheduled to take place from Monday. Teachers should stay at home. Intern teachers have no employer-employee relationship with TSC. Therefore, they cannot purport to train teachers who are not their employees. Od bura oseketo thenge omenda mar ndiko jopuonj 26,000 e yo maongirore chakre dwe mar 7. Kata kamano, jopuonj JSS notamre wachno ka gidwaro mondo ndikgi duto jopuonj 46,000 nyadichiel. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jatati